Machiegni kamoro amora ma intie, janeno mar LTN, ma en chenro mar twak ei weche manyien. Kaka pile, mae kama walose kod ji mopogore opogore ka wang'ado rieko, wawinjo weche ma ka gi kacha, nonro kanyakla koda ka mago maling' ling' ma bende samoro bet ni ok wuog ahinya ka ema githichore. Nyinga en Nico Kelo, wadhi nyime kod weche manyien, kata kamano koro ma en twak ei weche manyien. Kawuono niendi ka wendo ma antiego kaendi en mane, od, mane en jaod bura ma Rangwe, migosi Midusa Martin Ogindo Otieno. Mano e nying mane wang'eyi godo kaka ne jasiasa marahuma ma e gwenge ma Rangwe. To en thuolo maber adwa mondo mi arwake mondo koro wadhi nyime koda ka twak. Jatelo, amosi. Okwe Nick. Idhi maber? An kare, nyinga iluongo ni Martin Ogindo. Ok an Midusa. Midusa en engineer. Oh, donge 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 nwang'e kaka engineer Ogindo, engineer Martin Ogindo. No, ok an engineer. Oh. No. I'm an economist by Oh, profession. Isomo uchumi. Yeah. Kara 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 nomiyi nyinge mang'eny. Yes. Nomiyi nyinge mang'eny, erokamano. Erokamano ahinya. Koro achiel kachiel, adwa mondo mi wadonje e wach. Kawuono adwa mondo walos e wachno endo mar duond od bura ma in iwuon ema itelone e pacho kaendi e Kenya ka, ma en Green Congress Party of Kenya. Maendi en od bura ma nichung' kode kata e yiero mokadho. To od bura niendi osebedo ka koro entiere, chal ni dhi higni moko madhi 6 sani. To e seche ma osebedo ka entie niendi, ok jo Kenya oseng'eyo, kata ji mang'eny ok ong'eyo ni to ochung' ne ang'o, pogruok mare gi duond od buche mamoko en ang'o, to ang'o ma diher mondo mi ji owinj e iye ma ji ok ong'eyo. Mano e thuolo madwa miyi kawuono, to wachak achaka. Erokamano Nick, mokwongo yiena goni erokamano kuom kela E twak ei TV weche manyien station ka. mar Lolwe. Nikech kaka achiel kuom joma e piny mar Onagi, wachandoga thuolo mang'eny ma mondo mi watudre godo gogandawa. Omiyo adwa kawo thuolo ni ago erokamano ne Lolwe TV kuom miya thuolo mondo atudre goganda. Kendo agombo ni mondo aher mondo ajiw ogandawa mondo oti gi thuolo machalo kama mondo gilandie weche matimore e thurwa mondo jothurwa obed gi ng'eyo ni kare bende ok waling' aling'a kaka ji parono. Gik mang'eny ber ei thurwa. Mano ber. Imulo kama bende osebedo ka thago e Lolwe TV kae. Nikech jotendwa mang'eny kwaluongo mondo obi kaendi e weche mag twak mamulo ogandawa, to gibedo mana jogo eko ma poth poth, ok gimakre. Ibiro go simbe mang'eny to ng'ama ibiro neno kochopo to onge. Ranyisi makende ni samoro ok wahero loso gigwa, ok wahero dongruok mag giwa wawegi. Inyalo wacho nang'o? Kik wiya wil gi penjo mipenja mokwongo to anyalo duoki kanyo Nick ni ing'eyo ni oganda mar Luo en oganda ma nigi ng'ayi kabisa kendo en oganda ma nigi mwandu mang'eny ahinya e yoregi mag kitgi gi timbegi. To achiel kuom rem mwasebedo godo e thurwa en ni kitwa gi timbewa sani dhi ka rochore. Omiyo ng'eny jotelo miparogo thothgi kia dholuo maler. Omiyo kikelo nyalo chandogi. Namba ariyo, giparo ni joluo othoro miyo stations mawacho dhok mopogore gi dholuo nengo ahinya. To aparo ni wakwanye uru kaka ogendini mamoko bende time. Yo makende munyalo wacho godo wachu, munyalo dongo godo gigeu, munyalo dongo godo ngimau kata uchumi maru, en wacho dhou e stationdu mondo us godo gigeu, mondo unya godo timbeu kaachiel gi dongruok. Erokamano gi winjo. Koro wadok e twakwa ma kawuono. Green Congress Party of Kenya. Erokamano Nick. Green Congress Party of Kenya en party higa mar 2016. Nwachake ji matin kaka ing'eyo ni siasa e piny thurwa en yo madiny kabisa nikech wahero ga ni nitiere pap malach mar siasa e national level to pap madiny mar siasa e piny Luo. Omiyo adwa miyi history gimomiyo nwabiro gi chama ni mondo aduok piny ni e yo maler mondo nyikwa Ramogi Ajwang' okonywa winjo. Ing'eyo ni gima iluongo ni chama en gima duong' kabisa e ngima mar siasa mar oganda. And katiba marwa e wang'e madongo 4, aparo ni matindo 2, wacho ni Kenya en a democratic state. Tiende ni Kenya irito gi buche mag siasa. Ma nochakore ka Kenya oyudo uhuru nyaka koro kawuono. To history mar chama e Kenya ka chalo kama, ni chama iloso mondo olo goal moro. Kane wamanyo uhuru ariyo kata adek kata ang'wen, KANU nolosi mondo omany uhuru ne jo-Kenya. KADU nolosi mondo omany uhuru ne jo-Kenya. Ne gikedo matek ma gimanyo uhuru ma gikelo higa 63. Omiyo bang'e no koro kane ing'iyo gima koro chama odong' timo maber, koro ne en mana rito sirikal, rito sirikal, rito sirikal. Bang'e kanyo ne KANU joriwore gi KADU. Omiyo tie mar ng'eny mar chama nochako lal. Kaeto koro tich mar agoko nochako donjo ei Kenya ka. Mano nodhi modhi adhiya mogik higa mar 92 ka koro jo Kenya oor gi tich mar agoko mar chama achiel. Koro ma nokelo kendo sundruok mondo chama mamoko chak obedie nikech chama achiel koro nothung'o ji kendo nokwedo ji kendo nomiyo duond ji. Ma emomiyo koro chama moko moko koro chako bire ka koro noyaw section 2A mar katiba machon manoloro ne chembni moko. Kanyo ema koro chembni ochako bire kane gikedo ne ratiro mar jopiny mondo oyud demokrasia malach mondo owe kwed ji mondo ji te oyud thuolo miyiero gi godo ka gidonjo e bura. Inyalo paro mlolongo mar 1988. Wawinjo gi awinja. Higa mar 88 ne Moi okelo chik moro ni ka chama dwari eka idonjo, ka jopiny dwari to mano wachni. Koro mae ema nokelo wach moro ni kare ka mano e gima KANU timo ne jo Kenya to kare we wakedi mondo wayud yo machielo chama mamoko ma be wanyalo donjogo. Ma e gima nokelo multi-party. Koro multi-party nobiro mondo ogol thung' mane KANU othung'o godo jo Kenya. Omiyo kane multi-party obiro ne wayweyo. Again joma ae thurwa iwinjo ga kawacho ni kuma Raila ogole ji bor. Nikech Raila gini nokedo mondo thung' mane othung'wa godo cha Koru ofuong're. Korwa ofuong're. Kendo korwa nofuong'ore. Omiyo tinde wan gi chama mang'eny ma ng'ato nyalo chung' godo kamoro amora. To nikech chama gi nwakelo mondo o expand nwa democratic space, ochiwnwa thuolo malach mar go siasa. Thuolo no koro nyo osebiro. Koro wayudo chama nitiere Ford Kenya, nitiere Democratic Party, nitiere kawuono wan gi ODM, nitiere Jubilee, Jubilee, UDA be UDA be wuok kanyo. Koro kendo ging'eny. To an bende nikech asebedo e siasa, nyang'eyo ni nitiere fuok moro ma pod odong' ka mondo walos ne chama. Nikech chama osekedo ma kawuono wan gi independence, mano gol odonjo. Kendo chembni mang'eny osekedo mondo wabed gi democratic space, gi accountability, gi transparency, mano gol odonjo. E gini ineno ka jo Kenya ogeno ng'ama chalo Raila Amolo Odinga nikech okedo ne transparency and accountability. Mano dwaro mana chama mang'eny. Koro kama Green Congress Party of Kenya donje en ni kawuono nitiere gigo mochayo dhano ei ngimane. Wadwaro ni bed nitiere chama ma koro nyalo deal kata ma koro nyalo chikore tir gi wach mar dongruok mar ngima dhano. Be nitiere chama manyalo kawo ni en to ngima dhano emodiede kende, ber mar ngima dhano. Be nitiere chama manyalo ng'iyo ni to be dhano nyalo medo dak e piny ka e bwo ndalo mang'eny ka onge lweny manie kinde gi alwora modakie. Nikech ngima dhano odiede e alwora modakie. Mano e gima Green Congress Party of Kenya odiedo kaka mise maduong' momiyo nochake. Wachake ne gik moko adek. Namba achiel, bed wabede gi alternative political party e local arena e gwengewa mwawuokie. Nikech Ford Kenya, NDP gi ODM nokelonwa democracy e national level. To wadwaro ni mondo e gwenge mwaaye bende wabede gi alternative, bende wabede gi chama mamoko ma ka ODM odinoni to diyud kaka idonjogo mondo in bende ichop lekni noganda mogeno kuomi. Kamano. Mano namba achiel. Namba ariyo, bende wanyalo kawo ngima dhano wadiedi mwaketne chama tiyo ne jopiny, ok ni jopiny tiyo ne chama. Be wanyalo bedo gi chama ma en chama ma jopiny ema ogero mondo otim dwachgi, ok chama moger mondo jopiny odwar gima otim gima jachama dwaro. Then namba adek, be wanyalo bedo gi chama morito ni to welfare kata ngima dhano sudo e ngas machalo nade. Ne sani king'iyo tok kane waseyudo independence, king'iyo tok waseyudo multi-party, osiptal manie gwengewa otho te, sikunde manie gwengewa thembo nikech ok giyud ok giyud mwandu moromogi, to kata ka giyudo to onge ng'ama ochung' kodgi motegno mondo gilo gol manokelgi ne. Kawuono ka ituo, dispensary ma dalau ok inyal dhiye, referral hospital ma gweng'u ok inyal dhiye, chuni ni manyo kodi thieth e piny libamba nikech gigi otho te, nikech wang'iyo gima timore e national. Wadwaro chama ma be nyalo ng'iyo ni tang'o matimore e gwengewa momiyo dongruok odong' chien. Mano emomiyo wakelo chama miluongo ni Green Congress of Kenya. Nikech gweng' ka gweng' kata kamoro amora tich ok nyal tiyore maonge nyapara. Kawuono ka in e gwenge mar piny onagi, jo ODM mane oyudo thuolo mokawo loch tiyore kendgi kaka gidwaro maonge ng'ama pingogi, maonge ng'ama penjogi. Mano emomiyo kidhi e county machalo Homa Bay, tich obagni molal. Ang'eyo ni timore kata nyaka Siaya, kata nyaka Kisumo, kata nyaka Migori. Kech onge kama jaluo nyalo dhi e osiptal ei piny luo kanyo mathiedhe. To onge kama iseyudo ka nitiere gerruok madongo ngima mar luo. Ing'eyo ni gima joluo bere ahinya en somo. Kato Nyasaye nomiyo wawere ni tich lwedo bende jaluo berie. Gimimulo gi lwedo. Gimimulo gi lwedo. Kidwaro jarangi en jaluo, kidwaro jasitima en jaluo, kidwaro jaranda en jaluo, kidwaro jagedo, tij lwedo, jacharan. To onge kuonde ma jaluo nyalo tiegore mondo otim gigi ei piny luo. Ing'e mana gi tekri. Koro ji ng'e ma gitekre gi korgi. To tong' ne nene wan gi chama ma odewo ngima luo. To dikoro gigi osebedo e manifesto, ma dikoro gigi timore, ma dikoro jothurwa onya kaka gwenge mamoko onya. Ipimo maber kendo ilero. Kawuono iwinjo gima Green Congress Party of Kenya ochung'ne. To adwa ni koro apenjie penjo. Penja. Ilero maber. Taneno ka iketo pek ei piny onagi. Kae machal ni ramo chunywa ahinya jo Green Party. To e pend chike manitiere wacho ni Political Parties Act ni kik mondo mi ichak duond od bura mabro mana bedo ni en oyiengre konchiel kende kata en oganda achiel. Kawinjo kaka iwacho, chal ni pekne nitiere e onagi. Dibed ni en olose mana ne jo ei onagi ka kende, kose ni gima uparo ni kodhi maber to timre nyaka e piny mangima ma Kenya? Green Party of Kenya en party ma national. Charity begins at home. Dongruok mar nyathi chakore e dala. Dalagi. Gik mawachogi gin gik ma ji ochando kata e pinje mag Wajir, kata e pinje mag Kilifi, kata e pinje mag Kirinyaga, kata e pinje moro amora. Omiyo Congress Kenya of Kenya obirogo tiyo kamoro amora. To kendo chama ni kaka wachake, wachake kaka chama mar Kenya mangima. Kata jotende mwachake go ma interim gin jo Kenya mangima. To nikech kawuono awuoyo e Lolu, Lolu TV. Koro iyienge iro nagi ka. Audience mara en onagi. Erokamano. Koro wawinjo mano. To maling'ling' wacho ni ma gima notimre kane iwuok ka ODM ne ichung' gi ODM ma ibedo jaod bura ma bende isebedo jatelo mong'ere kanyo mongirore be awinjo bende kamoro kanyo ni e kinde moko ne in jagoro mar duol mar jotelo te mag joluo ma oyier. Mano gima ber. Chal ni ka sama koro ne ugwenyru e paro e weche mag nomination kaka ODM samoro ne ok odhi kodi maber e nominations ma sani tinde en Homa Bay town chon ne en Rangwe. To chal ni kanyo ema koro ithichrie oko gi mirima to gi chulo kuor moro wacho ni ah, ODM ni tang' bed ni motima kamae we koro abe achak mara dhano ber gi gire. Onge gima nyalo bedo mabor gi miriambo kaka wach miwachono Nick. Mak mana ago erokamano ne jorangwe mane oyiera mabedo mbunge higa mar 2007, bunge mar 10. Nayudo thuolo mar tiyo ne jopiny. And an gadieri ni joma nogona ombulu onge ng'ama nyalo koni oywago ombuche manogona. Tiji ne ler. An gi yie ni tija ne ler. Jorangwe abo biro yiero chieng' moro mondo mi ulerna wachno. Mheshimiwa wacho ni en ong'ado buche en owuon ni mare to ne ni ber. Un e jopiny, un e weg tich ema nuchiwo tich. Abo biro mondo apenju. Erokamano. Nayudo thuolo mar tiyo gi jood bura mamoko bende, ma be ang'e ni tijegi ne ler. Ne watiyo gi joma chalo makoro nindo Jakoyo Midiwo. Otada tije ne ler. Kuondego ema nakwanye kaka kare ng'ato nyalo rito gweng'e. Jakoyo Midiwo notiyo maber, Orwa Jode notiyo maber, Engineer Gumbo notiyo maber, mano jok mane watiyo godo. James Rege, mago jok mane watiyo godo. Dalmas Otieno, mano jok mane watiyo godo. Jogo naneno ka watiyo maber e gwenge nikech nwalimore wang'e gima ne timore e gweng' ng'ato ka gweng' ng'ato. To ne nitiere gik mana chako mang'eny e piny Rangwe mana paro ni dhi loko ngima jothurwa. Achiel kuomgi en Mbita Causeway chon nodin nam noolie lo mondo olos daraja. To mano ne nego gima iluongo ni the Gulf of Kavirondo. It nam ma koro ochwe nyaka Kisumo. Omiyo nabedo jakom mar budget. Nakawo kinde makende mana engage the national government kane Uhuru ne en minister mar pesa mane wayiere go Uhuru ni mondo oket pesa mondo oger godo bridge e Mbita mondo pigcha ochak wuoth mondo pi manolokore kut ka koro dhi Kisumo nyaka Homa Bay obed pi mamol mondo obed maler ma rech nyalo ringe kendo ji nyalo modho. Mano achiel kuom gik mane atimo kane an mijumbe mar Rangwe. Namba ariyo, nakelo paro nikech onagi en ng'ama somo berne kendo kama ngimane odiede mondo wabed gi university Homa Bay. Kawuono wan gi Tom Mboya University Homa Bay. Namba adek, nakelo paw ndege Homa Bay mondo gweng'no obed gi tudruok gi pinje maoko. Magi gik manakelo ka prepare godo. Pa paw ndege ma gine ni. Ma Homa Bay, Kabunde. Kabunde, Kabunde Airstrip. Yes. In, e, pa, pa, in ma lweti nodonjo iye. Mano lweta ma direct. Abedo piny gi Uhuru Kenyatta gi Joseph Kinyua ka an jakom mar budget. Kakoni an bende kama igere Kenya ni thurwa nyaka ger. Adwaro pesa migero godo bridge, adwaro pesa migero godo airport, adwaro pesa migero godo university. To koro okero ni dhi ma isumo ne jou maber. Adwoki kamoro ipenja kacha cha. Koro kane tije orumo, agenda mane an godo ne duong' mohingo higa 5. Nagombo nayude thuolo mondo tijena gi ochopi. To kane ogik nomination to ne ok ayudo. An kende jaod bura mane ok oyudo nomination e Homa Bay County. In kende. An kende. Nikech nitiyo kose nang'o? Nikech mago be nyalo bedo nikech itiyo maber ma ji oneno tiji to jomoko nyalo bedo ni ok notiyo. Kose gini ni ichiwe nang'o? Kose jo jothuru jo Rangwe gi ok gidwa joma tiyo. Apani jo Rangwe ok uhero ng'ama tiyonu. Emomiyo ok ne gimiyi nomination kose nang'o? Namba ariyo mana chaka timo kane an jaod bura nikech nang'eyo ni od bura en e dis mitoke mwandu mar Kenya. Kane ayudo thuolo matin mane ipogo godo od bura, napogo od bucha mane iluongo ni Rangwe mowuok ariyo. Kawuono wan gi Rangwe constituency gi ma natimo nikech nang'eyo ni mano e dis ma sirikal ong'eyo mikete mwandu mar sirikal. Mane tawo mitoke ne Mane oganda. tawo mitoke ne oganda. Gigi te kariwo kanyakla, naneno koketa kama ne kana ayudo otiko to nadok machop keyo. To ne ok ayudo. Ok inyal bedo jaod bura mogone ombulu, Nick. To luongi yiero, to in ibaro gi oko, koro ok idhi chung' mondo jopiny ong'ad buchi. To ka nadhi achung', nochuna ni nyaka asum chama manachung' go. To kasesumo chama kawuok godo oko, to ipenja ni to ma tiago kanye? Koro sama chuok mane nitie no ne ok we aduok penjo no maber. Koro nawuok kaa kanyo to akone mondo aduok penjo cha maber, ber kachako chama ma joka nyanam ong'eyo ni ma to chama mochak ka mondo oked ne gweng'wa, mondo olos gik ma gweng'wa. Koro emomiyo akelo Green Congress Party of Kenya. Ok mondo oked gi ng'ato, mondo okel alternative ne joma bas opong' negi. Bende kik ilew ne wuoth. Giyud kama gidonje. Giyud kama gidonje mondo ji odhi wuoth te. Ochop. Migosi Martin Ogindo wacho ni dala ka dala ber ka nigi rot. Samoro nyalo bet matek ma koro kaka iringo ichopo e rangach onge to itony gi rot. Mano e gima otemo wachonwa kaendi. Omiyo oloso rot ma Green Party Congress of Kenya ma inyalo tony godo kiyudo ka rangach bor ahinya to ok diwuog gi rangach. To sama itimo mani endi, kech kanyo kaka iwacho, chal gima napenji to ok iduoka maler. Ni ne otami e otiko mar ODM. E chunyi iwuon iwuon, iparo ni notami kose ne oyombi? Nick, e chuny owuon owuon ne ok oyomba. Notami. Notama. Nikech maendeleo manatimogo ne joma ng'eny ok morgo. Ing'e ni thurwa siasa mar maendeleo ni chien. Dhoke mang'eny. Wago siasa mar national to wiwa wil gi siasa ma local. Ji go lweny mamalo to wiwa wil gi lweny mapiny. Kidwa go lweny mapiny to ok ibed osiepe ji mang'eny. Nikech ichalo ng'ama ng'anyo. Ichalo ng'ama ng'anyo kata ichalo ng'ama kolo it awendo. Awendo jati kolo ite nang'o yawa? To mano to ok gima duong'. Gima duong' en aparo ni leadership mwamanyo e gwengewa tetete en mondo okaw ngimawa oloki ochorwa mbele. Mano to e mise maduong' ma telo idwa ni mondo otim. Sa asaya ma ng'ato dwaro telo, idwa telo mondo mi imi ngima jogi kata jou osud e okang' mamalo matin. To apenji kendo. Kapok ipenja pod aduoki. Onge kata mana nyoro manyotim yiero ni Nick ne ok oyomba. Kata mana nyoro mane otim yiero. Ma koro nichung' gi Green Party Congress. Ma koro nachung' gi Green Party, Green Congress Party of Kenya. Ang'o mane otimre? Nikech macha ODM notamie, ma to koro ng'ama notamie? Donge ineno gimoro mane iluongo ni 54% cha? Notimore e piny Luo mang'eny. Ma joma ne donjo gi rang'ergi gi, gi, gi bedo ni jopiny nogeno kuomgi gi kit telo mane gikelo ne ok odonjo. Anyalo nyisi ni Homa Bay Oyugi Magwanga noyombo Awiti. Inyalo wacho gino gadier. Anyalo wacho gino gadieri. Nyaka e ombulu maduong'. Nyaka e ombulu maduong'. Otieno Ogendo be noyombo Kaluma. To we, we ane matin, kaparo maber gavana ma Homa Bay en Cyprian Awiti Jamawego. In to mari miwacho ni to en nang'o? Nikech Ok ang'e gima itemo wacho kaendi. Nikech chalo Nitiere ni- weche ariyo. Nitiere yombo to nitiere gi declaration. Ng'ama oyombo en ng'ama jopiny omiyo ombulu. Ng'ama obedo declared en ng'ama jo IEBC omiyo ombulu. Omiyo ombulu. Ma koro Homa Bay otelne gi Awiti e yo miparo ni sani onego bed ni ne en kinde mag magwanga mag tich. Ne en kinde mag magwanga mag tich. Ti bende iparo ni Homa Bay town en kama in ma dikoro sani endi itiye. En kama an dikoro an matiye. Opondo Kaluma wakili wachni kaendi. Wachre ni kaendi koro ichieme tawo mok mari. To en wach ma nyaka wang'i. To gima iwinjo ka wach kaendi ma mheshimiwa wacho ni Nyanza ne nitiere kwan atamalo piero abich gang'wen moro kaendi mane wuotho kamoro amora. To nitie declaration mar IEBC gi mar jopiny mogo ombulu. Kanyo nitie siasa mapek kawinji. Thuolo dwa tama to adwaro mondo mi ilere kanyo maber. Ang'o manotimore? Timore e piny mangima. Joma go ombulu ok ema kwan ombulu. Joma kwano ombulu ema go ombulu. Timore e piny mangima. Kata mana e national gino timore. Again, amor kawuono ka nawinjo ka jakom mar IEBC wacho ni kawuono wadwa tiyo gi duoko mowuok e kama igoyo ombulu miluongo ni polling station. Ok wadwar ni ombulu ikowo ka kanyo kadhi kama chielo. Dhi tieko gik mang'eny kabisa. Nikech ombulu lokore e kor yo. To kata kama gikwale ombulu maduong' Nick, en IEBC mane kwano ombulu. Nikech ka japiny osego ombulu to jok oruwo gicha ei debe achiel to ja IEBC ema koro dong' to yieko ni ma mar ng'ane to ma mar ng'ane kaka nosewuo kode cha okawo ombuch Nick to oluongo ni mar Ogindo. Ka koro ang' odong' kama koro ikwano gi e total to koro tich mayot. Tich mayot. Kendo ji goye sei Ni mane ni adier. mane e duoko. Ma jotelo mang'eny mantie sani kaluwore gi miwacho gin jotelo ma jopiny ok nomiyo thuolo ma mondo mi odhi ochung' negi. Ok odonjo gombuch jopiny, odonjo gombuch IEBC. Wach malich ahinya kiparo ni maendi e gima timore. Pare ni igo ombulu, itimo tiji e bwo chik kaka dwarore mondo mi iyier ng'ama onego bed ni chung'ni. Ng'ato obet kamoro to pimi mos tayo okawo ng'at mok imiyo gini to timo. Iparo ni jogi imiyo ang'o? To dwoko machiek manyalo dwoko wachni no. Kata kichiko iti, iwinjo ka ywak ng'eny. Ywak ng'eny. Nikech jopiny to ok nyal timo makosa mi ng'ama ok oromo go tich. Ging'e jogi. To kawuono kichiko iti, tineno ka rem ng'eny. Chakre ei counties kata ei od buche ywak ng'eny. Ywak ng'eny Siaya, awinjo. Ywak ng'eny Homa Bay, ywak ng'eny Kisumo, ywak ng'eny Migori. Koro gini ithiedho nang'o? Nikech thuolo tamowa. Ere thieth? Miwa miwa dakika achiel kende. Ang'o ma tang' thiedh gini? Nikech adieri gima iwacho, kidhi Siaya oganda ywak. Kidhi Homa Bay oganda ywak. Kidhi Kisumu, en ywak ma en achiedh nadi kamoro amora. Thieth en simple. Ni nyaka ne jopiny chak go ombulu. Kane pok multi-party obiro, ne wayiero jotelo mwadwaro. To nikech multi-party tinde siasa nengo ne odhi malo. Koro ji kawe tho gi kuo. Kata kuo. Kata ina ng'ati inegi. Kata ng'ati inegi. En ni tok ka japiny osego ombulu, to kuo timore sama itimo sorting nikech debe ka debe ting'o joma ne piem. To sama itimo sorting ni, polis oseng'iew, jo IEBC oseng'iew, tidaro agents mondo osud mita 3 kata 5 e ka a kuom mesa miole ombulu nitie. Koro koseole, to koro odong' ne ng'at achiel ma en the presiding officer. The presiding officer koro timo sorting. Oyiero ni to ero ombuch ng'ane to ero ombuch ng'ane. Sechego owilo ombulugo. Nikech en kende mokone ma mar Nick, Ma mar Ogindo, ma mar Nick, ma mar Ogindo, ma mar Nick, ma mar Nick, ma mar Nick, ma mar Nick, ma mar Ogindo, Nick, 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 Ogindo. To kar okawo ombuch Ogindo, omiyo Nick. Yadh gini chalo kama. Jopiny nigi sovereign power. Kendo katiba oyienwa ni nyaka watim gima iluongo ni public participation. Nyaka wa participate e sorting mar votes. Omiyo yiero mwadhiye, adwa nyiso jochung' te gi jogo ombulu te gajel te ni seche mogik ni koro idwa pogne to ma kuch ng'a ma kuch ng'a. Tich presiding officer en tang'o ne agents. Openjo ni ma mar ng'a? Agents ema nyise ni mano mar ng'ane, ket koni. To ma mar ng'a? Mar ng'ane, ket koni. Ka sorting no rumo kamano, dwoko wuok maler kaka ne jopiny ogombo. Onge wache, watieko koro to ber ma mondo mi koro waket weche moko maler. Koro in niwuok e ODM nikech wach mar bet ni adier ne tin kata bed no ni ng'at ma jopiny dwaro ok mi thuolo niendi. Idok kendo ir jopiny mondo mi jopiny koro ochak opuodhi okang' machielo kose idwa mondo mi koro ibed abeda kama intiere ni. Iwacho ni maja be nchi yombo, ma nchi yombo 2017. Koro chunyi nyalo bedo nool. Nick, ne an gi lek mar arieya e piny mar Homa Bay Town Constituency, kata e piny mar Rangwe Giant mane nitie, kata e piny mar Homa Bay County. Kata gi Kenya ka an e gi lek mar arieya. Ok ni adwa bedo president, to an gi contribution madwa nameki, madwaro ni mondo atim, mondo olok ngima jogo matelo negi. Omiyo an gi lek gi jo Homa Bay Town Constituency. Kendo agombo ni mondo gichak gimiya thuolo achop lekna kuma naweye. Onge wache. Omiyo adhi chung' Homa Bay Town Constituency e kom mar Member of Parliament 2022. To kuonde modong' e Kenya, ka ng'ato nitiere madwa mondo mi ochung' kod duond od bura mar Green Congress Party of Kenya, thuolo nitie ne joma dwaro mondo mi osik nominations kata obi oring kod duond od burano. E bwo sani wayawo e bwo website marwa www.gck.or.ke. Kidhi kanyo tibiro yudo kama deal gi jochung'. Oyieni rwako application ni kanyo kilero godo kama idwa chung'e gi nonro mari gi kom midwa chung'e. Biro tundonwa kendo wabiro miyi dwoko kaka dwarore. Onge wach. Adwa namiyi thuolo ni endi e dakika achiel ma odong'. Isewacho te manitiere, ok iwacho matin, iwacho te mantiere. Gole pachi ne ogandawa mag joluo e weche mag yiero gi kaka idwa mondo mi obedi. Mondo mi ogandawa bende wawe keto siasa mang'eny ahinya malo, to piny kama wadake ka to wawe ka kethore. Erokamano Nick. Ing'eyo ne oganda ka oganda nyalo mana dongore kaluwore gi kit telo ma gin go. Ka un gi telo moriere mogeno oganda eka oganda no nya. To ka un gi telo ma ok ogeno dongruok mar oganda to be kaka oganda no thirno. En ratiro marwa kaka oganda mondo wachiw thuolo mondo wayier jogo mwadiyo korgi mwang'eyo ni dwa terowa kama chielo. Onge oganda matiyo matek ei Kenya kaka ka joluo. Gima oremowa en ni pok omiwa thuolowa moromore kodwa mondo watim timwa. Joluo osomo maber, joluo gwengegi nitiere agriculture, joluo nyalo timo tich moro amora. To gigi duto te luwore gi leadership. Gima ber manya otimore e Kenya ka en ni ne wabedo gi gima iluongo ni devolution. To wa joma nokedo ne matek ema koro devolution tho e lwetwa. Nikech leadership. Dwaro ni sama wadhiye ni, jopiny okaw teko e lwetgi mondo oyier jogo ma gidwaro irrespective of chama ma gichung'go. Wayieruru ji kaluwore gi nyalo, gi ng'ech mwang'egigo, gi track record ma gin go. Mondo walawi e gwenge mane wayombo chon ma tinde obiro mokalowa. Kaka piny Ukambani, kaka piny Turkana, kaka piny Wajir, kaka piny Kisii mane bathwa. Onge wach, ne en twak ei weche manyien, owache kaka en kendo olere kaka ong'eye, to moloyo ahinya oketo tiegruok makare ni ber mar mondo mi wang'i dongruok marwa kaka oganda joluo. Samoro adier wasego siasa mano endo mantiere malo ka ahinya, jaluo osekedo ne gik mang'eny mabeyo te mosetimre e piny Kenya kaendi e yo en gima nitiere. Chieng' moro nowache kaka sigana, kata ka waseonge, adier jaluo osewuok oko. To gima lit en ni sama wasebedo ka wawuok oko niendi, be wasebedo ka wiwa owil gi kama wa ae. Wan to wachal nadi? Maendi e gima duong' wadwa mondo mi koro twak ei weche manyien gi jotelo mar mondo mi omi wang'eyo. Kok kamano, adwoko erokamano mang'eny ahinya ne jatelo kuom thuolo mari miyudo niendi. Waketo ni mana lamo gi geno ni kodhi maber Homa Bay County kuro gibiro winjo wachni gibiro neno kaka gibiro timre kodi. Ne Green, ne Green Congress Party of Kenya, erokamano kawuono winjo tiende gi kaka en kokune e yo makare. Wadhi nyime kod weche manyien kuom sani endi, erokamano ahinya jatelo. Wadhi nyime ma mondo mi wawinj to koro en ang'o modong' e wechewa manyien ma kawuono.